Kamano mwana intiere nyakwara mkajwanga rwaki chendo ni mar migago kageno nudi chengi dhiye yorno makare kendo yudo gweth kokalo chendo marwa mar njili kala mabiro ni chieng' Jumapili ka Jumapili to mokwongo magi weche miyo peko di chieng'ni makawuono. Hiyo kazi yote nilisema inaanza mwaka ujao. Hatungoji 2027 because our plan is not about the next election, is about the next generation. Jatend piny William Ruto odok netwakne manyocha ochiwo ewi chal piny Kenya ka okoni nyocha omulo gik machando jopiny. Migawo mar thieth oketo wang'e ma ok diemre tong' Kenya gi Ethiopia mar geng'o guonyo mar Marburg donjo e pacho ka. Ng'en jogo jag nafas ma yiero ng'at ma gidwaro no an asewuok kendo ang'ena anyalo tiyo ne jogunja maber. Kik wati gi yore mek guonism, wang'iyang'iya kwe kaka osebedo ni. Jolar kom kar chung' od bura ma Ugunja ojiwo kwe ndalo 4 motelo ne yiero ma adundo mochan tich 4 juma manyien. Machiegni nyakwara mkajwanga nyalo tudri kodwa e namba mar 23600. Bedre wantiere X @Ramogi TV @James Opondo Senior. Nyinga en James Opondo. Ji adek owito ngimagi bang' lori moro tuomore rigiri kod nyamburko mar jowuoth e ulalo mar mahua e apaya maduong' ma Mombasa kochomo Nairobi. Report lieko ni dereva mar lori no mane wuok Mombasa notemo geng'o apaya e bathe apaya kumarach ka kinde machuok kende kapok otuomore kod nyamburko moting'o jowuoth. Kaluwore kod tuomruok makamano, ji adek moting'o jariembo mar matatu no mar jowuoth owito ngimane kanyo gi kanyo. Ji mamoko mapok oyang kwan-gi oyudo hinyruok kendo chwal gi kuonde thieth ma opogore e kaunti ma Machakos kendo dhi nyime kod yudo thieth. Bila gi sani dhi nyime kod timo nonro ewi masira no. Jatend piny Kenya William Ruto odok netwak mare mar chal mar Kenya ma owacho ni omulo moko kuom chenro madeto mag sirikal mageto bero ngima oganda jo Kenya kolose gweng' ma Olopirikei Narok West kamano yuore nyasi mar nyombo mar Jordan Santayan Ntutu kod Abigail Soilan e dala Governor Patrick Ole Ntutu. Jatend piny Kenya noyango ni machiegni kosekal paro mar chike wi omenda biro konyo chenro mag omenda e higa manyien dwe mar achiel. Bende osemoko kuom jotend siasa ma owacho ni osebedo ka goyo siasa kod chal mar bunge ma Mau e Narok kendo osingo ni sirikal biro chiwo sir madwarore. Sema katika State of the Nation ati ni mambo ya siku za mbali. Hiyo kazi yote nilisema inaanza mwaka ujao. Hatungoji 2027 because our plan is not about the next election. Our plan and our vision and our program is about the next generation, not about the next election. Hiyo ndio mpango yetu. Na mimi nataka niwahakikishie jana asubuhi niliweka sahihi sheria ya reform ya government owned enterprises ambayo itakuwa ndio foundation ya ile Sovereign Wealth Fund ambayo nilitangaza na National Infrastructure Fund ambayo nilitangaza. Igino machal na kwanda agaja masiasa mopoto masani wachore ni jogoro mugirore moko chako mar seto ombulu ne jatend piny Kenya William Ruto motelo ne yiero ma higa 2027. Jogoro mugirore go moting'o Professor Julius Bitok kod nyawadgi mar omenda Dr. Chris Kiptoo motisore kod nying mar tim kazi okoni gitimo duto mar neno ni chenro mag dongruok mag jatend piny ochopo kare kaka yor bero Kenya kagiloso Shartuka mayudore Kilgoris se county ma Narok. Nyasi mane onywando nyaka jod bura e kinde arambe mar gero kanisa mar Shartuka Church. Jotelo okoni Kenya nyaka bi kanyakla e yor kwe ne dongruok. Jotelo mamoko
opuoyo sirikand manywanda mokelo kanyakla mosenindo Raila Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto. Mambo ya CBC wala CBE imeshika laini. Mambo ya universities imeshika laini. Mambo ya TVETs imeshika laini. The state of education in Kenya is strong. Investment ambayo serikali inaweka ni mingi. Kuandika walimu 1,100 imeweka kila mtu ndani. Iko Masai ndani, iko yule mwingine, hata Mkuri yako ndani, hata Pokoti yako ndani. Jamani, hiyo si serikali ya kila mtu? Rais wetu ameangalia kila mtu ama hajaangalia? Ameangalia. It is now evident in Kenya that one single political party will not form government. It requires a coalition of parties. Ndio tuko na serikali inaitwa broad-based, so that we bring all Kenyans under one law, so that we can be able to progress as a nation. Lakini sasa sisi sote tuko nyuma ya Daktari William Ruto. Na tutamsupport, and want to urge the people of Kenya that it is very, very important to preserve the country as one. Mheshimiwa William Samuel Ruto atakuja kuongoza nchi hii mpaka 2027 kwa Mungu akipenda. Makadara George Alado koni onge pogruoke duonda bura mar ODM kata matin kaka ilieko ka oramo ni ODM pod ongirore kanyachiel. Jatalono koni bedo kod paro ma opogore duond burano en demokrasia matego chama ko ken lweny e duond burano medo siro kendo nyiso geno mare ni en kod chir kod ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga gi jakom Gladys Wanga ni biro tayo ODM makare. Ladwa ne loso limbe mare Bondo. Baba kabla jaga alisema maoni inakubaliwa kwa chama. Kwa hivyo maoni yote ambayo inaendelea sasa haijasema chama itabomoka, kwa sababu tuna viongozi tayari tuliwachagua kule Mombasa wakiongoza Dr. Oburu kama our party leader, Wanga kama our national chairperson. Kwa hivyo tutakuwa na National Delegate Conference mwaka ujao. Lakini kwa sasa kila mtu ana maoni ya kutoa kama mjumbe wa chama ama wajumbe wa chama. Kama Nairobi, msimamo wetu umekuwa kawaida ni kwamba tuna support our broad-based government pali baba lituacha. Na tunasema hata uchaguzi unapokuja wa 2027 uwe wa haki na huru, hasa kwa chama cha ODM. Gisani poko miwa any reason to change gimane baba wacho non watim. Koro miwa one broad-based government. Kendo wa support telo mar ODM elwet Daktari Oburu Oginga to gi Gladys Wanga kaka jakomwa. Omiyo wabiro dhi mbele gi mano kendo biro support gi kendo gik ma suku mang'eny bendo kura yude chama sani. Uchalo jomo chayo Raila kuchako weche mag suku e chama ne. Poko ka kata 2 months so uchako laro tend Raila. Mano okwanyalie. Kudong ndalo 4 kende to jopiny kar chung'o bura ma Ugunja dhi e yiero ma adundo. Moko kuom jochung'o molap dhogi ndong' ne komno koro kwayo lwasi makare mar kwe e kinde ma koro gitimo campaigns mogik motelo ne yiero no tich ang'wen mar jumane. Jotelogo nokwayo rowere mondo obed akicha kendo kik giyieti kod gimarach e kinde yiero ni mar kinde osechopo manyaka koro winje duondgi kokalo e debe. Kar chung'o bura ma Ugunja oywayo jochung' 10 moting'o Moses Omondi mar ODM, Jonas Orodi mar Wiper, MJ Kumu mar Federal Party, Benson Obola mar UGM, Liliana Kech mar Alliance for Change Party kind jotelo mamoko. Wan kaka jo Ugunja wachung' na rita kwe kendo wadwaro ni mondo watim yiero maonge kod lweny mora mora. Kendo wach mar chwero remono oken kitwa mar Ugunja. Chakre Ugunja ne chaki pok wabet kod chieng' moro kata chiel mare mosebete ka chwer. Manie ng'wejni waseringo to kumwachopeni akwaya mana ni candidates wetena mondo koro wang'i wach mar kwe ahinya nikech wang'eyo gani ka koro ndalo chiegni pressure dhi kaidho. Koro akwaya candidates wetena ni mondo waket kwe makende
wanon kos to wang'e ni wabodhi maber. Gima kwayo en achiel ni mondo jo IBC kaka gisebedo kodwa mondo gimetiyo kaka gisetiyo no mondo wayud jalno mowinjore telo ni jo Ugunja. Ng'en jo Ugunja gi nafas ma iyiero ng'at ma gidwaro no an asewuok kendo ang'e anyalo tiyo ni jo Ugunja maber. Kwayo IBC mondo bende seche wachopo yakiriki kama gibende gitimnwa haki mondo timbe njore kik bed seche mwadhi yiero. Jochung' wetena adwa kwayo gi gimoro achiel mondo ginya kwe. Ndalo prochiko adwa loso council ma Ugunja matiyo konya tiyo kelo paro kaka wanyalo tiyo Ugunja ka. To council no 50% dhi bedo the youth. Ke youth osechandre. Jotelo ge kurange dwa kana gi tim tokgi. Adwa no youth ma Ugunja nyisa gima gidwa timo. I 1 year and a half madhi bedo the MP. Piny owacho kokalo kuom migawo mar thieth osechako keto kuonde thieth kod pima ma orwere e counties mopogore opogore ahinya to manie tong' kod pinje mamoko kaluwore gi muoch mar midhusi makelo ruodhi mar Marburg ma oyangi kod jagoro mongirore migawo mar thieth Mary Muthoni mane twake romo mane okelo kanyakla Nyamrerwa Mbere North. Muthoni okoni piny owacho oserido arita e rode madonjo pacho ka nyaka ne landa yanga ni midhusi no osemuoche piny libamba ma Ethiopia. Nyaka sani e piny Ethiopia ji 9 oseyudo kod tuo ni kendo ji 3 osewito ngimagi. Dignitaries that are present and I own kama una cheki maringo tu CHP high. Afya yetu. Nataka nimkaribishe Mr. Muru atuombee ndio twende haraka shuleni. And the one thing that I know, school health ni kitu muhimu sana. Nataka kuwatangazia pale Ethiopia. Iko ugonjwa wamepata inaitwa Marburg. Marburg is a serious disease. Na ikatufikia sisi inaweza kuwa kitu mbaya sana. Ni kama tu venye tulikuwa na COVID. Na ndio maana ninaenda nikiambia kila mtu mambo ya usafi tuyaweke juu zaidi. Hata mkitoka hapa nawa mkono. Ukirudi ndani tena nawa mkono. Time ya COVID sisi wote hata ungeangalia mtu ulikuwa unashtuka unaenda unanawa mkono. Jopiny gweng' ma Kajulu East Game Ward kar chung'od bura ma Rangwe County ma Homa Bay koro wuok oko gi ondamo manyien e weche mag manyo dongruok e gweng'no mar neno ni jopiny ok odong' chien e chenro mag dongruok. Jogweng'no e romo margi mane gibedogo e gweng' ma Dago ne oyiero gai margi Patrice Otieno wuor makoro biro telonegi nyime e rango dongruok ma Kajulu kwe kod kanyakla mag anyuola duto ma Kajulu. E twak margi ne gikoni Kajulu osebedo ka onge ng'ama nyalo telonegi e luwo chenro mag dongruok nyayo weche mag kwe kod achiel mar oganda jo Kajulu ma bende digo chenro mag dongruok mapok giyudo. Ne gisingo tiyo kanyakla kendo tiyo kanyakla gi jotelo moyier e alworano. Ni mondo wabed gi dongruok e yore ang'wen ma asewacho ka magin achiel e yor somo, ariyo e yor yuto marwa ma kisungu luongo ni economic development, adek e yor kisiasa nyaka wan bende wayud nafaswa e yore mag siasa. Watel uru kwa rito watelo bang' jotendwa kendo wahergi kwa miyo gi chir ni giti ka giherowa. Amen. Wamor gi gima timore kawuono. Jo Kajulu Asaol wagoni wero kamano maduong'. Uyiero nwa ogai wasebedo kwa onge duol to gibotimore kawuono ni ang'eni wadhi dhi mbele maber to gi jotendwa mwayiero. Nyasaye otelnu utero wa yo moro malong'o. O gi kinda gi lala wasebet ka walak e bang' jomoko ka jomoko diyowa to kawuono wayudo nafas mar yiero ogaywa. Kajulu wadhi chomo kuma nyo wadhiye kendo wang'ni ok notu kodwa. Gige wa mwasebedo kwa remo wabiro yudo koluwo bang' ogai. Ani wan mbele jowa duto te watiu kaka twech achiel mondo water Kajulu dhi mbele. Aparo ni kanyo iluongo ni Kajulu
to korwa koche luongo ni Kajulu. Koro aparo ni mane pogruok manitie nikech jibro penja ni to japicha dakno ne ni dala mani kelo habari ni mano Kajulu korwa koche luongo ni Kajulu. Nyakona moga jwang nyisa na kao yweyo ma adunda kwa nikikidha mabor ote bane no ka wuoro ka modhuro. Deva Biero mano mwalimu ticha wacho ni japicha ne ni yorno makare kendo migago choponwa kan kod wadwa Steve Biero, Lilian Biero, Sam Okewa, Brenda, nyithinda Zamulea, Adrian, Gift gi Minoda, Beatrice Ongonga. Erokamano mwalimu ticha kikete migago kinde duto. Kikidhi mabor nyakona mogo jwang nikech pod odogo gi weche mathoth. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viusasa.com. Gwang iwito gi lawe, matiende ni gimarach ijwango ajwanga nikech onge berne kata matin. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cast from Koro. Just quick and easy. Tanuka. Download Koro and say hello to Easy Lending. Sasa fomu ya kushinda milioni na shangwe at 25. Ukitumia Safaricom unapata nafasi ya kuwa mshindi popote ulipo. Mondo miyud thuma mar Xna kaka skiza tune mare di star 860 star 418 hash. Ramogi TV e audio thumbe duto. Machiegni kendo dwaro mar duoko chien tho mar nyithindo gi mine seche mag nyuol kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga boma ma Kisumu tiyo gi yore mopogore opogore mar kelo yot kendo kweyo rem ne mine manigi rem mar muoch kata labor pain yudo kwe kod mor kokalo thum kod timo orako gino makelo yot e kinde mag nyuol. Jafwambo marwa Purity Ruhamo ikonwa sigana mar kweyo rem mar nyodo. Ma en ward mokwongo kata first stage room kama ikele mine manigi muoch mar mondo ong'e chal mar thieth mar mama gi nyathine. Thum mayom manigi ilo opong'o yamo. Mine ng'ielre mogik ka giluwo rhythm mar thum. Kendo ka itayogi gi nyamrerwa. To mana kaka thum medo gore, mine go wuoyo gi mor kendo wenge gi rieny nikech gin gi kwe. Wad makinde ka kinde osebedo ka opong' gi lit, yuak kod rem sani opong' gi mor. Christine Alwoch leronwa matut kaka winjo thum konyo kwayo rem margi
kendo gimedo ni ma en gima gihero ahinya. Mel manwa mel no to winjo kan sawa olalo na paro denda mane rama izo gigo dhite sane nyalo dhi luok sane nya wuotho. Ne thoth minegi orako ni ok en gima gitimo pile ka pile, to en gima miyo ng'ato manigi ich bedo gi thieth maber. Music therapy to konyo kech kaka na miel matin awinjo ka at least nyathi olor piny matin kech opogre gi kaka nantiere kapok achako miel. Nas ma ochung' ne tijno wacho ni kar thiethno tiyo kod yore ariyo, yore manyachon kod yore manyasani machiwo yot e ng'eyo chal mar miyo gi nyathine. Ahinya to kaluwore gi lokruoge mosebedo e kaka teknolojia tiyo. E room ka wan gi activities mopogre opogre. Wang'iyo hali mar mama gi hali mar nyathi. Koro chon ne watiyo gi gimiluongo ni fetoscope. En plastic moro kama. Koro fetoscope ni ka wasemulo mama mwayudo ni nyathi onindo nade, toke ni kanye kama wakete fetoscope to wawinjo go kaka nyathi heart rate ne nitie. To ne watiyo moma kuom dakika achiel. Sani wan gi machine miluongo ni CTG, cardiotocography. Koro CTG is more comprehensive than a fetoscope. En nyaka gi blood pressure machine, pulse oximeter, temperature probe. Koro wanyalo ng'eyo pressure mar mama, pulse ne, wanyalo ng'eyo temperature mar mama e machine achiel ni. To machine ni be wanyalo keto wang'iyo godo ni nyathi dhi nade, rem mar mama mamiyo onyuol muoch. Wang'iyo ni be entie kiwango mane. Kech nitie kiwango manyako bedie mondo mi nyathi onyuol kata mama onyuol maber. Kotin to nyaka wamede. Kong'eny ahinya bende ok ober. Kopogore gi teknolojia manyasani, Nyamrerwa ni lero ni winjo thum osekelo lokruok maduong' ahinya e ngima minego. Wirani osekelo duoko piny paro mathoth ma mine mapek bedo godo e kinde moko, kweyo rem mar muoch kod tho mar nyithindo mikelo gi muoch. Music ni be miyo koro pache wuok e rem mane en godo mang'eny cha, to pache ni dhi e music. Koro miyo rem dok piny in a way ka ok ong'eyo. Other than ka mama ni e labor, e ot moling thi, en lonely, stress donjone, once stress odonjone, nyathi be yudo stress. Koro mane momiyo wan gi thum. To from the time wana chako bedo gi thum nyaka sani, waneno ka cases wa madhi e theater odok piny. Mine be mabiro kae ka nyithindo ne nitie hali maber to wito nyithindgi bende odok piny. Though pod wayudo nyithindo mabiro kosetho e mine from the referring facilities. Koro wanyalo mana jiwo facilities mamoko makelo nwa jotuo. They can adopt the music system. Chenro makamano wachore ni biro dhi nyime koriwo koda katimo orako manyalo miyo mine gi nyuol maber kendo makare. Muoch ma mine kale seche ma gidwa konyore ok en gima yot. Omiyo osiptal mar Jaramogi Oginga Odinga okelo yore kaka winjo thum makonyo joma mine kweyo rem margi. Purity Ruhama, Ramogi TV, Kisumu. Erokamano Purity Ruhama kowuok e kaunti ma Kisumu, ka pod wantiere gwenge makono e kaunti ma Siaya. En ni jodak kod johala ma Akala e sub kaunti magema e kaunti ma Siaya koro ywagore wiro chuok arita kwe anyeto ne johala gino magetudo kod onge mar bengi mora mora maginyalo kano e omenda bang' uso. Mana kaka jafwambo mar Millicent Adhiambo lero, rowere madonjore e timbe maundu e jiwo mondo many tije lwedo mondo okonygi e yorno mag yuto mapile ka pile. Ka sirikal bende gikwayo mondo owuog oko mapiyo mondo okony e rido arita. Cases mag insecurity nitie mosetimre machiegni. Nitie mama moro ma jo hotel Kalaka iluongo ni Nyakabondo kanye dhi dala to kijende moko ma siling 9,000 e wang'e yo kodhi dala ka in. To gima kelo gini mostly youths gin idlers, gin jok moko hero tije matek. Mang'eny gi kaka sani gokinyi nitiere kuonde ma kedhi tidhido ka youths gi obeta beta gichokore kanyo
tich mo malong'o magitiyo manyalo miyo gi yuto kang'o chopo godhiambo onge. Mago duon moko kuom jodak kod johala makala ka koro giyango midhiero mar medruok maundu e alworano. En maundu ma osegoyo tach kuom kinde ka gilero ni gionge kod kwe ahinya to ka chieng' pok otuch gi seche ma chieng' donjo e ode. Atimo M-Pesa bende to joma jirende na mane nie batha severally nosegogi mosemagi pesa mamoko negi, koro yudo ka gi give up. Koro wan mapod wan e business ionge kwe ka piny oruber. In fact okinya mondo yepo be iyepo ka chieng' osewuok tidok ka chieng' pok odok e yode. Joala ahinya to mamine koro yango luoro ma gin godo kinde duto ma gidwa dok pacho kochopo odhiambo kaluwore gi monj ma sa ka sa moweyo achiel kuomgi mane otong' moma omenda maromo Sh15,000. Kochopo godhiambo to Akala peaks at from 4 to 9 p.m. Koro yudo ka iwito customers mang'eny nikech iluor ni dhidini ni e wang'ayo. Nitiere gaidi mine gi uso to wuok kamoleo to ka giluwo yo tiyudo kimayo gi pesa kata kawuono tong' moro koma Sh15,000. Joalago koni bedo ni onge bengi mora mora ma joala nyalo tiyo godo e kano omenda tok uso e alworano. Nyayo weche njore ni mar jomaundu kiyo joala e yo kadok pacho kendo monjogi kamayo gi omenda magiyudo kuonde ohala maggi. Akala ohala dhiye maber kendo ji nigi pesa, to kama inyalo kanie pesa kaka dero ma iluongo ni bank onge, omiyo mine mang'eny kawuok e chiro ka to imayo gi jok ma timbegi ok beyo miluongo ni jomafundu. Ewi mano giwacho ni medruok e nyuo kuong' ma ok opwodhi bende medo weche njore ka koro giseyo bila kuom yulo e tijgi tok rem seto kendo mako jogo manyuoyo kuong' e gwengego. Akala ka kong'o ng'eny kabisa kendo kuonde mimadhe kong'o go gin ma gikelo gimiluongo ni insecurity bedo marach makata sani kiwuotho wan kuonde to kod kamiluongo ni Lower Matasia gi Upper Matasia mago kuonde mimadhe kong'o kabisa. To changa gine kuonde makidhi tiyudo ka kijendo pong' kanyo kendo kijende ng'eny kabisa. Nikech police has failed us. I don't know who is going to help us because we depend on the police for the security. They depend on the bribes from the thieves. E kinde mag jiwo rowere madonjore timbe njore mondo many tije lwedo otim kaka yor thiro maundu, sirikal bende gikwayo mondo owuog oko mapiyo kendo motegno mar konyo e rido arita. Yudhe matimo timbe mamahienglo ainago mag mechogo, an akwaya ni mondo gimany gima nyalo konyogi kata ka en mjengo kuonde migere ute ginyalo dhi kuonde to gimanyo tije mondo giti. Akwayo sirikal ni mondo bi mondo konywa mondo development ma wan go kik dog piny, nikech ka waloso to jokuoge kwalo to onge dongruok mwadhi bedo go. Wan gi nyithindo mwachulo negi school fees, gidwaro chiemo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Akala, Siaya County. Jatugo Harvey Barnes noloyo gonde ariyo kendo konyo klab mar Newcastle loyo Manchester City gonde ariyo